Nus mar okinyi obedo gi romo kata ochako bago romo, romo ma bende obago kanyo kod jogo ma ochung' ne dongruok kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni development partners. Ka romo ma kamano ne obago kata dhi nyime mane kar dak mare mayudore Karen buore Nairobi kae. Romo ma kamano ochakore gimoro saa 2:30 mar okinyi, nyalo bedo ni nyaka sani podi odhi mbele kaluwore ni en mano mar wanyalo wacho ni en mar joket mwandu ma bende wang'eyo ni koketo mwandu to nyalo miyo piny Kenya bedo kod dongruok mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono mineno kae ma en jatend jotije piny owacho mano Felix Koskei. Odiochieng' ma kawuono Felix Koskei biro bedo ka yango chike manyien mabiro bedo ka gayo jogo matiyo e sirikal ma pacho kae. Obed ni in jakanyo mar board mar piny owacho kaachiel kod jatij sirikal. Nitiere chike ma ibiro bed ka iketo piny mabiro bedo ka gayo jogo matiyo e sirikal. Mano miluongo kanyo kod dho ngere ni New Guidelines of Management kaachiel kod chike gi weche mibiro bed ka iluwo kod jogo duto ma gin jokanyo mar board kaachiel kod jotije, ahinya ahinya to mago matiyo ne sirikal kata mago matiyo e migepe mag piny owacho. Ka bende chenro makamano mar sidho chike makamago biro bedo ka timore e kar romo mano mar Bomas of Kenya kar saa 5 mar onyango ma kawuono. Wabiro bedo kwachopo kuro mar mondo mi wakelni godo achiel kachiel. Nyakoro Ramogi Ajwang', kwadhi mbele wang'eyo ni osebed kikawo pach jokanyo e sectors mopogore opogore kotudore kod paro mar chik omenda mano mar higa mar 2024. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono mago riwruok mochung' ne kembe mopogore opogore manyuoyo kong' e pacho kae kata Alcoholic Beverages Association of Kenya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo kar saa 4 mar okinyi mane magawa moro buore Nairobi kae. Ka bende riwruok ma kamano kelo kanyakla jo kembe manyuoyo kong' kuong' kaachiel kod mago ma uso kuong' mopogore opogore e pacho kae. Gibiro bedo ka gichwalo paro margi ahinya ahinya kotudore kod paro mar chik mano mar higa mar 2024. Wang'eyo ni nitiere usuru ma ichano medi ewi kuong' minyuoyo e pacho kae. Gibiro bedo ka gigolo pachgi kotudore kod usuru ma kamano kata kotudore kod paro mar chik omenda kata finance bill mar higa mar 2024. Ka bende gibiro bedo ka gitwak ahinya ahinya ka gichwalo pachgi ni seche moko ka omed usuru ma ijuogo ewi kuong' ma ji madho, mano nyalo nyayo kata nyalo ting'o malo kuong' ma bandia ma sirikal osebedo ka kedo godo ahinya e pacho kae. Mana kaka asenyisi ni romo ma kamano kata gibiro bedo ka gichiwo pachgi e magawa moro e kaunti ma Nairobi kae kar saa 4 mar okinyi ma kawuono. Moko kuom jogo ma igeno ni biro bedo kanyo, wantiere kanyo kod jakom mano mar riwruok mar Alcoholic Beverages Association of Kenya, mano Eric Githua, kaachiel kod director mano mar EABL Eric Kiniti. Gibiro bedo e romo ma kamano ka gichwalo pachgi kotudore kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 ma osebedo kwaneno ka jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore osebedo ka chopo e nyim od bura ka gichwalo paro maggi kotudore kod paro mar chik omenda ma kamano. Kopogore kod mano, wach machielo ma waluwo odiochieng' ma kawuono otudore kod weche mag somo. Odiochieng' ma kawuono kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo biro bedo ka romo kod jagoro mongirore mane mochung' ne weche mag somo e okang' mamalo kata PS mano mar higher education, ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod chenro mar rwako jopuonjre e mbalariany. Wang'eyo ni rwako jopuonjre e mbalariany mago manotimo penj maggi mag KCSE e higa mar 2023 biro bedo ka chakore dwe mar 8 kaachiel kod dwe mar 9 mano ma higani. Mano emomiyo PS mano mar higher education odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mar mondo mi ochiw ane ler ahinya ahinya kotudore kod rwako jopuonjre e mbalariany kaachiel kod chenro mar funding model. Wang'eyo ni sirikal ne obiro kod chenro mar chwalo omenda ne jopuonjre e mbalariany kitiyo kod yore mopogore opogore kata new funding model monego bed ni itiyo godo. Obiro bedo kochiwo ler matut kotudore kod funding model kaachiel kod jopuonjre mabiro bedo ka donjo e mbalariany. Kata kamano nyaka sani wang'eyo ni kwan omenda ma oket tenge ne aguch omenda mano mar HELB e higa mar 24 2025 nitiere kod deficit moro manyalo miyo jopuonjre mathoth koso yudo omenda mar HELB e kinde ma gidonjo e kuonde tiegruok kochakore dwe mar 8 higani. Mano emomiyo wabiro bedo kwaluwonu achiel kachiel romo ma kamano mar mondo mi wabo wanyisi ni jagoro mongirore kata PS mar Higher Education obiro bedo kowacho nang'o e kinde mobobedo kochopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura. Kopogore kod mano, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' Nyakwar Ramogi Ajwang' ma iyango odiochieng' mar chiwo gige kony manyalo konyo jogo manigi ng'ol e pacho kae, kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni launch of the World Day for Assistive Technology. Wang'eyo ni nitiere gik mopogore opogore ma jogo manigi ng'ol dwaro mar mondo mi okonygi godo e yorgi ma pile ka pile mag dak. Wantiere kod mago manyalo bedo ni dwaro ndiga mar mondo mi gikonyre godo e wuoth, kata mano mong'e kanyo kod dho ngere ni wheelchair. Wantiere kod mago ma seche moko nitiere kod ng'ol mar neno, gidwaro angolo moko ma special. Nitiere jogo manyalo dwaro ni nyalo bedo ni dwaro hearing aid manyalo konyogi, kaachiel kod gige konyruok mopogore opogore ma jogo mantiere kod ng'ol nyalo bedo kod gombo mar yudo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono riwruok mano mar The Clinton Health Access Initiative odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho ayanga gino miluongo kanyo kod dho ngere ni first ever World Day for Assistive Technology mar mondo mi gikony godo jogo manigi ng'ol e pacho kae e yudo gik mopogore opogore, obed wheelchair, obed white cane ma jogo ma nitiere kod ng'ol mar neno jathoro tiyo godo, obed hearing aid, kaachiel kod gik mopogore opogore ma jogo mantiere kod ng'ol nyalo bedo kod gombo mar mondo mi giyud okonygi e dhi mbele kod ngimagi e yo ma pile ka pile. Wach machielo mwaluwono odiochieng' ma kawuono otudore kod nok mar arita e gwengego ma Katito e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani koro nitiere nok mar arita Katito town mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa ma Kisumu biro bedo kaluwonwa kotudore kod nok mar arita mosemiyo nyaka sani koro nitiere nyaka jogo ma kata nitiere wanyalo wacho ni nitiere jamaundu moro mane owang' e chiro ma Katito mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu biro bedo kaluwonwa ndach nok mar arita ma kamano. To ang'o ma obila nyalo bedo ni timo mar mondo mi giked kod nok mar arita manenore Katito town e kaunti ma Kisumu. Kopogore kod mano, e kaunti ma Migori, wach mwaluwonu kawuono otudore kod ywak mago mag jopur mag ochele mayudore Lower Kuja Irrigation Scheme. Ka nyaka sani koro giywago nok mar chiro mar mchele, ka thothgi sani koro kwamo kod mchele ma yande gikeyo. Keyo ma kamano ne gikeyo dwe mar mano dwe mar 5 ma higani, to nyaka sani pok giyudo chiro moro amora kama ginyalo use ochele margi. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori, Joe Juma, biro bedo ka chopo Lower Kuja Irrigation Scheme mar mondo mi ogo mbaka kod jopur ni gidwaro ni sirikal okonygi e yo machalo nade mar mondo mi giyud chiro mano mar mchele mane gikeyo dwe mar 5 mano ma higani, mondo kik giyud lal moro amora. Kaluwore ni ka gisekeyo mchele to seche moko ka gikane kuom thuolo malach to mchele ma kamano nyalo koso usore e yo makare ka ok giyudo chiro mana mapiyo piyo. Kowuok e kaunti ma Migori, adwa nateri e kaunti machielo, kaunti ma Homa Bay. Gima waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore koda tiyo asasa kod yedhe mamero ji ma nyaka sani koro osefwenyore ni gwengego kata gode mag Gwasi Hills. Sani koro nitiere jogo ma osebedo ka pidho nyasore e gwenge mag e gode mag Gwasi mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka yango kaka jo kaunti ma Homa Bay temo kedo gi yedhe ma wilo paro ahinya ahinya to nyasore mosebed ka ipidho e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay. Wang'eyo ni sirikal bende osebedo e ong'ala manyime mar kedo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Homa Bay. Ang'o mibobed kitimo mar mondo mi oked kod yedhe mamero ji ahinya ahinya to nyasore mayangore ni jomoko pidho e puothegi e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay. Kadhoth Nam Chumbi, gima waluwono odiochieng' ma kawuono otudore kod tiegruok ma odiochieng' ma kawuono jo bodaboda mayudore Kongowea e kaunti ma Mombasa ibiro bed ka itiegogi e wi yore mopogore opogore ma ginyalo jiwo godo ritruok margi ahinya ahinya ka gitiyo kod apeyni ma pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni sensitization forum mibiro bed ka itimo ne jo bodaboda mar mondo mi e kinde ma gitiyo kod apeyni to gine kaka ginyalo ritore e yo makare mondo kik masira moro amora mar apara, apaya jukgi e kinde ma gitiyo kod apeyni e pacho kae. Mano e wach ma jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa, George Aoko, biro bedo kaluonwa. Obiro bedo konyisowa ni jo bodaboda otiegi e yo machalo nang'o mar mondo mi arita margi giketi ong'ala manyime ahinya ahinya to e kinde ma gitiyo kod apeyni ma pacho kae. Kapod wantiere e kaunti ma Mombasa onogo, wantiere kod Pre-World Ocean Day mabiro bedo katimore mano e apise mago mag Kenya Marine and Fisheries Research Headquarters mayudore Mkomani, Nyali e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' mar Nam Ataro kata Pre-World Ocean Day mibiro bed ka timore odiochieng' ma kawuono. Jafwambo marwa biro bedo ka nyisowa ni en odiochieng' mar yango ang'o to ere ber monyalo kelo ne jogo modak machiegni kod Nam Ataro e kaunti ma Mombasa. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo ema chopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kaka pile e chenro mar mba, chal mar fwambo wangeko ni mana matin. Tinyalo bedo kod geno ni weche matut ibiro bedo kineno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago ka gi kacha. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo, wantiere kod weche manyien mag duol kaachiel kod oimore otieno ma kawuono. Kaka pile jofwambo magwa ogoyo tach e gwenge duto maneno ni wach kotuch tiyudogi achiel kachiel maonge lewo. Akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor.